Nyakoromo gi tok goyo weche mag adhong'a naluor nikech Milton nyalo bedo ni opuonj ariyo moko adek mobro gogo dhowa kata kamano ok wabi yiene wabro mana dino dhowa mag omena mondo kik ogo dipo ka wahinyore. Kata kamano wantiere kod mathoth ma wanyisi ni waikoni e chenro mar paw tuke odiochieng' ma kawuono. Bende ing'eyo ni skunde mag sekondar gin mago mane okelie tugo mar iwacho ni agoko e skunde mag wakein mag nyithindo manyiri kata wakeini matiende ni piny Kenya kaendi osebed mana kitugo tuke mag agoko e skunde mag joma jogo ma gin yawuoyi kintie kanyo kod Maseno, St Mary's Yala mago mong'ere e gwenge mag Nyanza. Nitiere tim moro machielo mong'ere kaka Nyakach Girls ma ne okawo e tielo mokwongo bedo joloch e gwenge mag Nyanza kendo gidhi ma gitugo na gibedo namba 3 e tuke mag piny Kenya mago mong'ere kaka Nationals kane gin gi ageto mar dhi e regionals. Kata kamano giwacho ni higa manyien gibodok mondo mi gibed joloch ma pacho kae weche mag tuke agoko mano rugby ka bende gibedo joloch e tuke mag East Africa kendo dhi mabor. Awinjo ne sigana mar tugo mar agoko e skul nyiri ma Nyakach. Piny Kenya oseng'ere tuke mag agoko kokadho kuom tim mar joma chuo Shujaa. Kuom kinde, oseting'o bendera mar Kenya e weche mag tukego. Bende, tim mar wakeini mar piny Kenya mar Lioness ok oserem nyiso koke e tuke mag agoko e higani. Riwruok matayo tuke e skunde mag sekondar ne opuodho chako tugo tuke mag agoko e skunde mag nyiri e pacho ka. Tuke mane osebed kitugo kod yawuoyi kendo timbe mathoth ochwalo jotugo e timbe matugo lig ma pacho ka to kod e mbalariany mopogore opogore ma thothgi gikone chopo e Shujaa. Wuoth oterowa e gwenge mag Nyanza, skul ma nyiri mar Nyakach. Skul ma nyiri ma Nyakach nitiere kod tim mar nyithindo manyiri mong'ere kaka Plateau Queens ma bende nobedo joloch kendo ting'o bendera mar Nyanza e tuke mag Kenya mangima ka gichopo e kidieny mar quarter finals. Rugby girls ni wasebedo kwagombo e high school nikech previously niyudo ni rugby boys ema nitugo, but this year body wa miluongo ni KSSA, Kenya Secondary Sports Association nocho wacho ni wan koro wanyalo tugo rugby mar nyiri. Koro kane wawinjo kamano, koro nawacho nikech ang'eyo kaka itugo rugby, anyalo coach nyiri ma nyiri chope e kiwango mane madwaro. Ere kaka ne odier kendo yudo jotugo ne timni? To ere kaka ne giyiero mondo mi ne gichak tugoni? Ne gichake nade? Kocha margi japuonj Kevin Odhiambo Tuoma lero kama. Mo tugo rugby, tugo rugby, nyathi ma tugo rugby ichako neno anena kaka ochwere, kaka oringo gi kaka omako ball. Koro jotugo gi nayiero gi ayiera from the other teams. Ng'eny gi nakawo gi from football team, moko adhi akawo from basketball team. Tanyiso gi ni adwa puonjou game moro manyien, game mobiro ma nyiri tugo masani. To ne giyie ma gitugo kodwa, ma giyie mako game no. Wuoth mar chopo e Nationals ne obedo nade e tielo mokwongo ma gichako e tukegi? Previously na target nadwa chopo East Africa manitugo Uganda, but koro nwakawe step by step. Koro nwachako gi our sub county mwadhi wago county games, wachako wagoyo regionals. To ning'e ni nalo timbe go te, timbe te mane awuok e Nyanza region nalo te, ma adhi akawo kikombe mar Nyanza region. Koro kane wachopo nationals, nwayudo timbe moa Rift Valley, moko oa Nairobi, moko oa Coast, but ne wanyagore kodgi. Actually tulicheza vizuri, tukaanza chini mpaka tukafika national. Although hatukuwezewa kuenda East Africa, but time yetu ilikuwa East Africa, ilituma sana. Ni si wenyewe zoezi ndio hatukuwa tunafanya vizuri. So ilifika hiyo time is like tulishindwa kuachieve hiyo yenye tulikuwa tumetarget. Yes, we started from the sub-county up to the nationals. At the nationals, we were defeated by a few teams, but for the next year we shall redo the match well and show them what we can do. En tugo madwaro mathoth, kendo nyithindo ma nyirigi keto maino margi e orako. Good one. Nice one. Play. Play on. Nice one. Rack it, rack it. Apple. Good one. Play on. Good one. Apple. Hey, John, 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 John. John. Nice one. Safi. To kaka kocha, en gi lek mane nyithindogi bang' tiegogi nyaka e kidienyni. Nyithindo matugo rugby ni en an gi lek kodgi maduong' kabisa nikech king'iyo national team wa mar nyiri cha dwaro ji matugo rugby to nyithindo gi gin nyithindo manigi talanta kendo gin nyithindo mosebedo identify gi national team. Jotugo matugo ne Plateau Queens, Nyakach Girls, yango kama to kod geno ma gin go e tugoni kata obedo ni higani ne ok gichopo lek margi mar ting'o kombe mar Nationals. Next year venye tutaanza game, niko sure tunaenda kufika East Africa. Not only kufika tu, tunaenda kubebea cup ya East Africa to make our school proud so that watu wengine pia wasikie vizuri, waone rugby pia inasaidia watu wa join rugby. Bende gin kod geno mar biro tugo tugo mar rugby tok tieko somo e skund sekondar ka moko kuomgi klepe matugo tuk agoko e pacho ka osediero. After high school rugby nitacheza because nikaa tumeshachukuliwa na timu mingi, so in which hizo teams nikaa ni clubs, so which tukimaliza shule tunaenda kuzijoin na tuwakilishe huko pia mali wametuhitaji. Gitugo, gisirore, gipuonjore kendo gin kod lek. E weche mag tuke, tim ka tim nitiere kod gino ma gitimo mondo mi gimi jing'o. En lek mochak e skunde mag nyiri mag sekondar ma tugo tuke mag agoko. En mano mochakore higani kendo biro dhi nyime. Nyakach Girls, Plateau Queens nigi geno mar bedo joloch ma pacho ka ting'o bendera mar Kenya e tuke mag skunde sekondar dhi nyaka East Africa kaachiel kod tugo nyaka rang'iny mopogore opogore mag piny mangima. Awuoro kaka nyithindo ma nyiri bende koro go korgi gitugo tuke mag oko. En puoch gi pak ne tim ma Nyakach nikech ne giting'o bendera mar piny Kenya kendo dhi nyime kod wechego ma bende wageno ni higa manyien gibo dhi nyaka East Africa kaka gisesingo. En skul mantiere kod tuke mathoth kamoting'o adhula, pod gitugo tugo mano mar agoko kaachiel kod mago motenore kod tuk.